Ne nyikwara Mogajwa antiere kae gi ji ariyo ma jater mine ma bende ma Siaya County. Samoro chunyi nyalo gombo mondo mi samoro kata chuori otho to we pesa moko tidwa ni mondo mi oteri kata dakika 4 oteri atera dakika 4 to weruok kodi wantiere kae gi nyakwat jabelo ma bende jater Fawaya. Wantiere kae gi miyo ma bende iluongo ni Ajeni mong'ere kod nying mar Jeni en tich motiyo nowere go Opamo kendo Opamo noneno ka onge pesa to sani koro luwo jogeche kendo nomako Yesu masani samoro koponi en dichuo ma samoro chuore notho to inyalo manyo Jeni tich motiyo sani en ruecho kendo orwayo otimo massage yani ruecho. Jok morwayo gin mana joma mine gi osetho kende emorwayo. Samoro chunyi nyalo gombo mondo mi orwayi but koponi orwayi ma samoro pachi owilore to biro chuno mondo mi igiandikech ok inyalo wacho koro tiji mar ruecho no kapok adhi mbele kapok wadhi koro kako sewacha an koro ajeni ji adimi serwayo ma tija masebudogo aserwayo ji mang'eny yes. Dichuo mane rwayo ma last noywak nang'o mondo mi wawinj sauti kaka dichuo no noywak. Dichuo mane rwayo ma last ya dichuo cha noywak yawa noywak sauti mane golo ne kanye na hinye kose na lose mabe noywak ai baby koso my god noywak kanyo kanyo to onge jathum mosegolo madang' wacho ni samoro noywak ine samoro ng'ato choke ne bende tiyo kaka nitie koro ko wacho kanyo to konyiso nang'o mano ruecho donje wang'e bas. Okay, ne Nyikwara Mogajwa wantiere kendo kae kod iluongo ni nyakwa jabelo ma bende osebedo jater ko ndalo mang'eny. Ang'o minyalo wacho kod sani gi tich mitiyo tijino konyi koso konyi? Gima nyalo wacho tijni asetiyo kod long manyiso ni ndalo mang'eny tijani ochalo talent. En talent. There is just a talent kaka thum nyalo gore kuom ng'ato. Yes. Kaka inyalo wacho ni juogi okelo. There is just a talent. Gini nobiro na ile. Nitie support menya samoro chunyi nyalo gombo. Support manyalo miyo ji kata joma tong' were kor gweng' ni giwacho ni piny odong' kodgi onge kama ginyalo donjo. Nyalo neno ka nitie dada moro dichuo nodhi noweye kapod otin but the courage mondo approach that dada mondo chom dada no tir mondo bedgo tame. Koro nitiere skul mama yae matin mar tiegruok mar joter. Koro ka temo penji matin to en dichuo mane kata gavana mane ma chunyi e gombo ni jaode otho mondo idhi ter? Sana gavana ng'eni gavana kotho idong' gi pesa gi geche ing'enia kaluongo nying gavana to gavana nyadhi tho kata sani inyalo oma inya wacho niya iyudori kanyo mondo wang'e ni gavana mane gweng'no en ng'a. Ani kama bese Kogelo yo korgo Obama kocho manonyuol Obama alego Kogelo kanye mago e base an gi kambi matin mayao mar jo upcoming joter nitie ya upcoming joter ma joter ma bendi se bring up inyalo tero for 2 hours. Yes nitie gima ne nyisa ma ne wacho ni adier isebedo kitero kuon mang'eny seche moko ng'ato nyalo tho to kidhi e liel to chunyi chido gi jokatare chunyi chido gi jokatare kaluwore kaka gisavi ni wacho ni chiemo mane ma samoro ing'eni ya jokatare chunyi nyalo kuon go nikech no kedhiele jater ng'a dwaro ngu dichwe ng'eni en kod to sami tero nitie minodi miweyo kori ng'eni samoro nitie odno ne poko we kothi idwa ne dhi go ka iwe kothi kichaki doko nichaki go iwe kothi kidok loka chaki we kothi koro nitie style misabo go joter joter ing'iyo moloyo kata welo modhi almineno ka jater kodonje e liel kame jokataring thebe
oko ningi ka pida sani miya. Pida sani oko ningo bene ka miyo jatin. Jatin ngama dwaro ngufu mang'eny. Jatin miyo piga gwata. Mane piga gwata. Pi mang'eny. Jatin nitie kuon misabo. Kik ka kuon oduma ni sabo jatin. Penyo na machielo. Kanye mumuloga nikech iwacho ni samoro kidwa tero ng'ato. Nitie parts ma iwacho ni jatero ok cham kata gweno. Ok cham. Nitie parts ma jatere manyaka cham e dalano samo dhi tero. Koro e kuonde ng'ami dhi tero ni. Parts mage mimulo kuom dhano. Mondo wang'e adier koro ti kawuono to en tero mari. Parts magi mimulo kuom dhano. Wach kata di koro kata koro idhi tero miyo moro. Parts magi mimulo kuom Kanye moyieni mulo. Kamu yieni mulo kidhi tero gita mage. Gita. Yanjo te dudo ya. Gita. Gita yeni kimulo to break dendo chot te. Odhi paro chwore. To kodwa kore kondo yudo wuod wegi ka nitie. Ine mikake kitanda. Bas. Awinji maler. Iwinja? Jate namba 1. Namba di? Achiel. To penyo na machielo. Samudhi tero ni. Adi tero ti wacho ni yawa. Tero to ber. Kendo samoro nyalo tero. To samoro bende ng'amo to katira kata ng'ama pache odhi bolal samo tero ire kako temo ng'ama pache odhi molal kata ng'ama to samo tero cha to pache olal kata to paro dhi ti jathum moro waenia wawere gi jathum mana koro chik marwa ing'e ni era neko era onge katera kwani apenji ba sami dong jatera gi mang'eyo otero gi jatera nyalo tero kata diel ok kata gi madebe kata ni diel tuore nyalo tho jatera nyalo tero kozariam ariam kendo kori ketho chiro ba kendo kori ketho abiro chwanyo kode gi matero onge lave no era ni tero Timo mos, mora nya. Iketho nyingwa. Iketho nyingwa kendo kiwacho that thing, kichako wacho gino next time. Ibiro ng'eni okanyo siegi. Samoro kara penjo mara. Ibiro ng'eni okanyo siegi. Penjo, but anyalo nuoyo penjo machielo. Chunyu gi pachi. Samudhi tero. Ang'o muparo ga kunindo? Chunyu age pache. Ang'o muparo ga samunindo? Namba 1. Ng'acha to kunye ba thot kacha. Ng'eyo. Mokwongo pachwa nige lewni manyien ma ng'acha nyodong nyiewo manyien. Mano namba 1. Namba 1. Mano namba 1. Namba 2. Kata ka nowe gari. Itao matek uso gari no uchamo gimiyo no nikech ini ng'ama ni contract ibiro riembi ka onge gimiago kanyo nikech samoro nyalo dhi in gi akika in ga die ni dwa dhi kanyi we koki moro to kare ng'eni mine masane giwe kose kuoyi oketo bullet proof to gine nyathi monyuol ka wacho ni dhi nyuol ka nyathi mo luongo ga nang'o nyathi ogwedhi iluonge nang'o ogwedhi